Bad migao makoro futo mariamo e kor lwasi Kenya Met yango ni koth dhi medo chwe e gwenge ma Kaluo nyaka kiny chieng' tich adek. Direkta mar Kenya Met Bade Masia Dominic Arodi katwa gi Ramogi TV olero ni oganda mondo obed gi ikruok makare e kinde gi eki ma koth dhi chwe, kowacho ni koth biro dok chien kochakore tich ang'wen tarik 1 mar higa manyien. Ni ok en koth madhi mang'eny, en koth ma waneno kurumo bende mana kiny chak mar higa mar Januari ni tarik 1 taneno kwa dhi beto gi chieng' kod boche matene ni wan gi gima wakiti kuru makul wasin sunny interval en chieng' marieny to boche ume kamano matene ni kapo ni mano e safe then mano wan maber wan wang'o ni koth rumo tich adek, koro tich ang'wen wan maber. Kapo ni wadwaro mondo watim nyasi wa kata mago penea watim gikewa jogo mohero dhi disco tich tarik 1 unyalo miel amela kata nyaka oko nikech onge koth. Jogo madhi swimming onge koth kaka kawuono piny chalo ni ok nobedi, but ok obi bet chieng' marieny talaria onge, en chieng' marieny to boche bende ume.